kama wacho ni sa oromo mondo gichak goyo mbaka gi UDA gi chama mamoko e wach mar loso sirikal higa mar 2027. Sa oromo koso gimondo ahinya? Anto aparo ni kipenja chunya to aneno ka en omondo. Wach me mokwongo, kata kaka wadwa dhi loso kod jogo, ng'eny gi kata mana an mawacho ni ane one of the pillars joma nochako kata party ni, I have no idea mar gik midwa dhi wachi, ma iwacho ni idhi wachi, niwach gigi kok ineno, musomo gi maber, mubedo kod gi okil kama loka ka tiende giri gi ganene oluoch oluoch giri, anto Anthony giri Oluoch. to gi Orengo magi lawyers giri. Mang'eyo madongo mag party ka gang'o machambwaga gigi, muchambwa muchambwa ni to gini mwadonje ni, wanyalo donje ni wuok bende yotie, to be kwadonjo chon, ing'e ni sama idonjo gimoro chon cha to richo, ng'e ni ber no be inyalo wacho ni koneno ber ma sama ineno ber ni to mana joma odonjo ka ema neno ber, to ber bende samoro nyalo bedo ni richo cha be koro nyaka ikaw richo mar ng'ama idhi iriwri gono bende nyaka koro timri nade, nyaka iting'. Koro kaniseriwori ma kata richogo deyi wuod wegi kaka koro iwuog onge, niwach osedhi riwri to gino wacho ni in koro ok inyal wuok, to en to mare maloso cha to wacho ni en kok odwari to onyalo riwre gi chama moko to owuok. Koro miyo gigi te onego wabed kaka nwabet mane wa, mane ineno mane watim gi Kibaki, mane mar Kibaki mane Kofi Annan bie cha, machacha ne ji biro te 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 te, ma in fact ji te nodak mana Nairobi ka, joka wuok Serena to kosewach ni mae idwa notim to ji bedo piny, ji dhi loso, and everybody who was useful mane nigi talent moro amora, to kata manich neno ma lawyers biro nyaka nyamin senator ginene, governor sani ma ng'anene wuod Kilonzo iluongo ni Mutula. Mtula, ne ineno nyamin gi giri ka joma ne owuok, ji te owuok awuoka party, obed ng'ata ng'ata, ji ne loso kaka koro wadhi e court to wadhi timo, ne gin joma wuok ni wach chuny. Sani kwadwa dhi, kik wadhi gi ji abindu, gini nyaka lose mokwongo mokwongo, kata ka wadhi time, kata mana ni wawacho ni wadwa dhi time kata mana weekend, governors nyaka bedi. Awinjo ni governors wacho ni akia kata giseromo gi party leader, nyaka girom gi party leader ji mondo owinjre. MPs bende wadhi adhiya mondo ji owinjre, to jomiluongo bende nyaka mi ji chance, to kama bede bede ni ka ji dwa dhi e meeting ni koro ji dhi nocha. Awinjo ni onego bed nitie meeting moro weekend to ji odhi adhiya ni ji dhi winjo, to ok ni mano party ni koro losre, niwach kata jonek pok olose gini. Ji te nyaka winjre kaka party. Meeting ma weekend ni udhi dhiye? Mane? Miwacho ni nitie.